Weche manyien e Radio Ramogi kokelni go kumba mar Coopbank Assurance Intermediary. Machiegni to mokwongo mag thund weche mabende waikonigi lak sechegi. Familia mar jalup ruoth ma kugitimo sublocation Daudi Magaiwa mabende nochiel gi magina mawito ngimane gi jonjore mapok oyang malong'o koro dwaro ratich wuodgi. Komachielo en ikruok dhi nyime kaunti ma Homa Bay motelo ni romo maduong' mar sirikande mag loch gwenge mabende dhi chakore ayango odiochieng' ma kiny. Jatend piny Migosi William Ruto ochopo e mbalariany ma Masinde Muliro e boma ma Kakamega kama bende ne otelo ne nyasi mar dhialo odiochieng' rowere e piny mangima kata World Youth Day. Machiegni familia mar jalup ruoth ma kugitimo sublocation Daudi Magaiwa mabende nochiel gi magina ma owito ngimane gi jonjore mapok oyang malong'o otieno ma tarik 10 dwe mar 8 higani koro dwaro ratich wuodgi e sechegi mabende nonro osechak tim kotelnegi kod Magaiwa Magati mabende en wuon jalup ruoth no owacho ni wuodeno ne osegolo lipot ka obila ni ngimane ne nitiere kamarach kapok ne onege kata kamano obila ne ok okawo okang' moro amora ne jogo mane nego wuodeno. Koke kaunti ma Migori, Jojuma miwaler mathoth ewi wachni. Ekide ma jotenda ita kwe dhi nyime kot nonro ka otende kod nek ma jalup ruoth ma sublocation ma kugitimo e sub county ma Kuria East. Familia ma jalup ruoth mo en kaka Daudi Magaiwa mane onego otieno ma tarik 10 ma dweni se otenda ita kwe kuom nerem ka okang' mar chik bang' jalup ruoth ne ogo lipot ni gimane nitie kamarach. Familia ma jalup ruoth ni ka otele kod wuon mare Magaiwa Gati wane lipot ne ochwal mathoth ka obila kod mosenindo mane wanenge nitie kamarach kata kamano tenda rita kwe ok ne okawo kama owinjore manyaka koro onege. Tangia sijui ni mwaka uliopita mtoto wangu alipata ripoti mapema na akakimbilia serikali akaripoti na mskiwa akashikwa akawekwa Kigonga, lakini baadaye aliajiriwa. Mtoto wangu nimemsomesha kwa shida ukweli. Shida nimeuza broti sina hata broti hata nusu. Lakini na huyo mtoto wangu ilifikia kwamba anapangwa njaro eti awawa na 150,000. Alipo weka hiyo maneno kwa simu alipeleka paka kwa wasee wa kimila wale wanaitwa wasee wa kimila akawaambia mimi hakika ninataka kuwawa. Na huyo mtu kwa rekodi hapo anaongea wanasikia hawakuchukua chukumu yoyote. Mungu wa rehema, Mungu wa ajabu, nimesomesha mtoto wangu kwa shida, ameacha watoto wake wachanga na sina proti penye hata ninaweza kulima ni hapa kwenye compound. Jalup ruoth ne ogo kod lisasi mowito ngimane ikinde moro ko en kachiel kod osiepne ma en kaka Kohera Benson ne giwuok e kar budho moro e chiro ma kugitimo kar sang'we mar otieno. Nikamwambia naibu chifu rafiki yangu kwamba nimeona watu ila ninawahisi sio watu wazuri, maake walivovaa wamejifunika mashuka makofia hawaeleweki. Ikibidi tutumie mbinu zingine, tutumie njia nyingine ya kwenda nyumbani. Rafiki yangu chief hakuweza kunielewa ijapo alinitia moyo. Akaniambia ya kwamba akaniuliza swali kwamba unaogopa kufa? Kohera wacho ni bang' chich kod ji adek mori ko negi yudo karito gi bath apaya ma negi luwo negi temo ringo kata kamano jogi manomandre kod bunde ne oging'o ni jalup chief ni kendo negigoye kod lisasi mowito ngimane. Marehemu rafiki yangu chief yeye ndiye alikuwa mbele yangu. Wale watu kututanguliza, huyu wa nyuma kututanguliza na wale wawili wakiwa mbele tukiwa katikati, niliweza kuhisi hatari, maana nilisikia huyu wa nyuma akishika bunduki. Kushika bunduki nikashautia rafiki yangu kwamba hao ni maadui, tukimbie. Chifu akang'ang'ana kuingia kwenye geti ya mtu jirani. Kuingia kwenye hiyo geti kulikuwa iko na kichuguu ambako mvua ilikuwa imenyesha kinateleza. Aliweza kuteleza na akapigwa marisasi kutoka nyuma. Tho ma jalup ruoth ni kod iteno kod chung' mare ma otegno e kedo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria East. Jalup County Commissioner ma sub kod Kuria East Richard Ojwang wach ne gichich ni jalup ruoth ni ne one kalore kod chung' mare ma otegno ka otende kod kuo mag jamni
e gwengego. Mpiga risasi 8 with 4 in the head. The assistant chief has been so instrumental in the dealing with the stock theft here. This did not go well with criminals that partake to stock theft. They finished him. Ojong wane din jalup ruoth ni yanda ne ogo lipode mathoth ka obila kawacho ni ngimane ne nitiere kamarach kabet ndete kwe ne dhi nyime kod timo nonro. File is there over threat to life of the now deceased, and they were dealing with it. Ne Nyakalondo Maramoi kuke county ma Migori, Anjo Juma. With the county ma Homa Bay kama wayudo ni ikruok kadhi nyime county ma Homa Bay motelo ne romo maduong' mar sirkande mag loch gwenge mabende dhi chakore ayango odiochieng' ma kiny kamigeno ni jatend piny Migosi William Ruto biro chopo mar yawa yanga romono. Kauke county ma Homa Bay wadwani mondo watudre kod Alia Beach mabende miyo waler mathoth ewi mano mabende dhi nyime e county no. Erokamano Roda, awinjo achiel kachiel kendo biro kawuok e bomani ma Homa Bay kendo gima nyalo wacho gi sani Roda kaluwore to romo mar koro gwenge mibago e county ma Homa Bay kaendi e alap tuke skul sekondar ma Homa Bay. Anyalo wacho ni chendo saeki kendo odong' mana thuolo machuok kendo jatend piny Kenya William Ruto molo e county ma Homa Bay kaendi kendo report mwaseyudo en ni jatend piny Kenya ma sani nitiere Kakamega, kowuok Kakamega to biro donjo achiel kachiel e county ma Homa Bay kaendi kama biro bedo kod romo mopogore opogore kod jotelo kar jot matin ma jatend piny manitiere boma ma Homa Bay kaendi ka obro nindo e state court kata ka jot matin mar jatend piny manitie boma ma Homa Bay kaendi ka oikore mar yawo ayanga romo mar loch mar kor gwenge ma ibago e county ma Homa Bay kaendi gani odiochieng' makiny. Roda chakre odiochieng' manyoro county ma Homa Bay odich mokalo kendo anyalo wacho ni dongni mag nyamburko mapok ne one e boma ni kata county ma Homa Bay kaendi sani koro okwako chuny boma ma Homa Bay ka waneno ka nyamburko thoth mokalo kendo dongni mag nyamburko okwako apeni mopogore opogore manitiere e boma ma Homa Bay kaendi ka delegates kata welo kata jokanyo mopogore opogore mowuok e counties 46 osemolo e county ma Homa Bay kaendi ne ikruok ne romo mar kor gwenge ma ichako ayanga odiochieng' makiny e alap tuke e skund yawuoyi ma Homa Bay. Roda nyalo wacho ni chenro mag nindo oneno ka nitie welo mathoth mokal ma pod ni kod pek e yudo kuonde nindo, kuonde ma ginyalo ywe e kinde ma romo ni dhi nyime, ka nitiere magawa kata kuonde tongona mamoko mane ochaki oro kwa kata mano welo mopogore opogore omako dwe achiel mokalo kapok ne chenro ma kamani ochakore. Kuonde nindo manitie boma ma Homa Bay kaendi, boma matin mar Rodi Kopany, Mbita, Kindu Bay, Oyugis ka achiel kod counties machalo county ma Kisii, gwenge mag Rongo osepong' kendo sani mana thuolo ma kuonde nindo manyalo yudore en mana county ma Kisumu kende ka county ma Kisii bende waseyudo report ni ma otende kata magawa mopogore ma welo nyalo ninde sani osepong' kaluwore kod kwand welo mathoth mokalo moyuoro e boma niendi ma Homa Bay e romo ma biro kawo juma achiel mangima mar ng'iyo kaka loch mar kor gwenge osebedo ka dhi nyime e pacho kaendi. Odiochieng' makiny mana kaka asewacho Roda en ni jatend piny Kenya William Ruto ma bende dhi nindo e state lodge kata kar jot matin mar jatend piny Kenya manitiere e boma ni ma Homa Bay kaendi biro yawo ayanga romo ma kamano ma biro dhi nyime tich ang'wen kae tich abich jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki biro loro ayanga romo ma kamano ka tich ang'wen to ogai mar ODM Raila Odinga biro bedo wendo modhial ko biro golo twak mare kaluwore kod kaka loch mar kor gwenge osebedo ka dhi nyime nyaka ne chake 2013. Roda en thuolo maber mokalo ne johala ka johala e county ma Homa Bay kaendi mor kendo bonja kaluwore kod yore mag ohala masani koro metni kendo jogo eko mauso chiemo mopogore, jogo eko mani kuonde mag dusruok, jogo mani kuonde ma welo nyalo ywe bende sani mor kendo kaluwore kod kwand welo mathoth ma bende sani koro kelo Homa Bay County kobedo makare kendo johala ni kod mor ni gibiro yudo mwandu mathoth mokalo bang' ka nyasi ma kama kata romo ma kamandi otieki ayanga tich abich ma juma niendi. Gisani chenro mopogore opogore dhi nyime motenore kod thoro mar wach mar loch mar kor gwenge ma higani kendo gisani wantiere paya ma Homa Bay ka kama chenro mopogore kama oting'o pi mag yiedhi amen ka achiel kod mamoko bende dhi nyime kaendi mana mar ikruok ne nyasi mar loch mar kor gwenge ma kiny imoko ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto ma bende thuolo mochuokwa sani biro lwar e county ma Homa Bay ka kodhi achiel kachiel nyaka kar jot matin ma jatend piny
mabiro biro yudo thuolo mar romo kod jotelo mopogore opogore. Waseyudo ripot ni obiro bedo kogo mbaka gi jotelo mowuok e kaunti ma Siaya, mago mowuok e kaunti ma Migori, kaunti ma Kisumu, kaachiel kod kaunti ma Homa Bay kende kendo jotelo mamoko ka ong'iyo kind chenro mag dongruok monego bed ni sirikal mare chwal e gwenge gi kaachiel kod gwenge mamoko e piny Kenya. Pod wago tach e kaunti ma Homa Bay ka kendo Homa Bay odich mokalo chakre odiechieng' ma kawuono nyaka chop tich abich ma koro ibiro lor ayanga romo mar loch mar kor gwenge ma higa niendi ma obagi e lap tuke ma Homa Bay High School e boma ni e kaunti niendi ma Homa Bay Roda. Erokamano nya aliabich kuom lipot maber mabende miyowa kendo leronwa mano mabende dhi nyime gwenge mag Homa Bay e kinde ni mabende johala kanyakla kod ji duto te ikore ne romono mar Devolution Conference kata mano mar sirikande mag loch gwenge mabende korichano yawa yango odiechieng' makiny kod jatend piny Migosi William Ruto. Ka wadhi nyime eni jatend piny Migosi William Ruto ochopo e mbalariany ma Masinde Muliro e boma ma Kakamega ne nyasi madhi odiechieng' rowere piny mangima kata World Youth Day. Jatend piny oteno kod jotelo mamoko kamoting'o jatend migawo mar tuke kod rowere Salim Vuria, jatend migawo mar riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya kod jaod bura mawuok Imbo mar Kenya. Ruto wacho ni odwaro ni otwag kod rowere kolero ni odiechieng' dhialo rowere en mano mabende chiwo thuolo mondo mi twak obedi kind piny owacho kod rowere. Ruto pod nomedo dok ne aguluno mar omenda kata aguluno mar chiwo hola mano mar Hustler Fund e yo machalo kamae. Making it the single largest program of its kind. Of this, 9 million are repeat borrowers, a powerful indicator of sustained trust and tangible benefits. The fund has so far disbursed 72 billion and mobilized 5 billion shillings in savings. One of the most significant outcomes has been credit empowerment. Through the Hustler Fund, 5 million beneficiaries have improved their credit scores, a game-changing development for young people who previously had no credit history or had been blacklisted in CRD. Many are now eligible for larger credit-rated loans of up to 150,000, enabling them to invest in stocks, equipment, or business expansion. Jatend piny bende noloso yo machalo kama iwi chendo mopogore opogore mabende piny owacho mari oseketo kare mara neno ni giloso thuolo mag tije ni rowere pacho kae. The courage to implement housing. Now we have, it's going on. Number 2, we have deliberately realigned and reorganized what we call labor mobility. That space had many crooked people. So many people were being exploited. So many people ended up in foreign countries and they were abused. Many of them sexually abused, many of them done things. We have organized that space under the National Employment Authority. I gave deliberate instructions. I sat on it for at least 2 months to straighten it up. Mama Edith is here. She's now the CEO of that organization. And through that organization, we have also signed under our Kazi Maju program when I appointed deliberately a principal secretary to take charge of our diaspora issues. Tend County Masiaya ojiw mondo ket alwora makare ne joket mwandu kaka yo mar rakruok gi midhiero mar koso tich e kind rowere gwenge makono. Jakom mar bod mar jopur niang' e pacho kae Engineer Nicholas Gumbo ne owacho ni sirikal kende ok nyal ting'o ting' mar chogo thuolo mag tije ahinya e kinde ni makwan mag rowere pacho kae medo mana medore. George Amolo nigi ler mathoth kauke County Masiaya. Maikwayo mochiw gi jakom bod mochung' ne weche mag sukari to kod pur niang' e pacho kae Medusa Nicholas Gumbo mawacho ni joket mwandu ema nyalo chuogo thuolo mag tije. The biggest problem facing Kenya today is youth unemployment. Wan gi nyithindo mosomo but gionge tich ma gitiyo. Government alone
cannot employ all our youth. Youth better employed through investments. Siaya County ka acquiring all matters investment. Please, let us come together. It does not matter. Ni kakelo investment anema benefit. Kakelo tanema benefit. Mano is selfishness. Oyuak ni kaunti ma Siaya masani otelo gi wach nok mag tije ne rowere gwenge makaluo, to mae owacho ni nyalo mana konyo kokalo e chiwo thuolo ne jogo manyalo chuogo kembe. All our 4 counties need a problem of youth unemployment. But where youth unemployment is the worst, between Migori, Homa Bay, Kisumu and Siaya ka. The reason being, Nimondo wabet in a position to employ our young people. The private sector must come in with investment. Kidi South Nyanza, Gengi Company, one sugar factory at the core employs not less than 2,000 people directly. Indirectly, or employ up to 15,000 people. That is something that we need to come together as a county. Medusa Gumbo manowuoyo e sub-county mar Rieda wacho ni counties ma Kisumu, Homa Bay to kod Migori osetemo kedo gi midhiero mar nok mag tije ne rowere mana nikech kembe mag sukari manie gwengego, ka koro wacho ni Siaya bende koro onego chiw thuolo ne jogo ma osenyiso gombo mar chuogo kembe e county ma Siaya. Kidi Homa Bay, gin gi sugar factory. Kidi Migori, gin gi Sony. Kidi Kisumu, gin gi Moroni, gin gi Kibos, gin gi Chemeril. Siaya waka, we need to encourage. Right now, I can tell you, 4 investors who have expressed an interest to establish factories in Siaya. 1 in Bondo, 2 in Alego, 1 in Game. I know those investors an enabling environment will have started on the path to tackling the problem of youth unemployment. Nere Diro Mogi County ma Siaya and George Amolo. Winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC wacho ni gie kinde ni en kod nyinge governors ochiko mabende tudo kod weche mag mibadhi seche gi mabende dhi nyime gi timo nonro ewi weche mag mibadhi mabende wacho ni odwa jimbore mokalo e counties e pacho kae. Jakom mar duolno Laktar David Oginde ne owacho mai ko wacho ni sani gitimo nonro matut ne counties mabende mibadhi odwa kwako kaka yo mar neno ni gireso ngima oganda counties kanyakla kod omenda jopiny. Mane wabendo kiluwa giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi elak sechegi to magithund weche mabende ne waikoni. Familia mar jalup ruoth ma Kugitimo sublocation Daudi Magaiwa mabende nochiel gi magina ma owito ngimane gi jonjore mapoko yang malongo koro ne to dwaro ratich wuodgi. Komachelo bende en ni ikruok dhi nyime kaunti ma Homa Bay motelo ne romo maduong' ma sirkande mag loch gwenge madhi chakre ayanga odiochieng' makiny. Jatend piny Migosi William Ruto ochopo mbalariany ma Masinde Muliro e boma ma Kakamega ne nyasi mar dhialo odiochieng' rowere piny mangima kata World Youth Day. Watude koromo saboro koso chiko ne weche manyine yo machuk to koromo kanyo sapar ne mago matuch e kor gwenge. Magone weche manyien e Radio Ramogi kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi, mwando ni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. Magone weche manyien gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mike we mochiw gi jakom board mochung' ne